Kabras RFC gi KCB RFC biro rakore finals mag tuke Kenya Cup mibiro bagi odiochieng' makiny e alap mamoye SK Showground boma ma Kakamega bende biro bedo finals machal gi mane obagi higa mokalo mane timbe ariyogo tuge. Bang'e dho nyaka e lig maduong' e higa mar 2014-2015 tim mar Kabras biro yuore finals margi mar 9. Higa mokalo finals machal gi mae tim mar Kabras RFC noloyo jobengi ma KCB. Jatugo Derrick Ashiundu matugo ne tim mar Kabras RFC nyaka sani jaloyo manigi tries mathoth ka jobag tukegi geno ni tugono biro yuayo johera mag rugby mae 6,000. It's going to be a very, very interesting one because both sides are very hungry for this particular game. And I think for us as Kabras, it just continues the plan that we've had, because at the beginning of the season, it was the ultimate plan. We have never planned to only reach the final. We've always planned to win the final.